Thieth mane ma nyathini biro bedo ka yudo? To kata kaka janyuol bende samoro bedo ga matek mondo inyis nyathini ni ma e gima ikedo godo e kind mamoko. But aseneno most of nyithindo, ing'e ni nigi teko kata moloyo wan joma dongo, nikech apani kaka gin innocent. Ing'e ni wan ka iwinjo ni in gi tuo, iseparo apara ni e kaka adwa dhi tho, adwa dhi weyo ang'o ang'o, but nyithindo they really fight nikech gin gi hopes, gin gi dreams, gidwa dongo. So number one, aneno ga ka nyithindo otegno sana and konyisgi gima dhi nyime to gibedo ipuonjogi ni treatment ni wamiyi mondo okonyi. Aneno ka gikawe ga very positively, but nitiere moko ma koro samoro tuo osedhi ahinya and some of them don't make it, but the ones who do gin ga very, very strong and Taparo ni positive. Ber ka janyuol lero negi, nikech thothne aneno ka jonyuol samoro imiyo ma nyathi yath, ineno muonya muonya ma kata mana ka nyathi samoro onyuol kata mana gi tuo mar ayaki, ineno mana kimiyo nyathi in muonya muonya ma in nonyuoli koda tuo. Dang' ni ber ka at least nyithindo bende ma at least ong'eyo ing'e ni nyithindo ma of sound mind ma weri gi nyithindo matindo ma samoro ok winj wach, ma winjo wach dong ber samoro lero negi mar mondo bi kata mana ka gitugo, ka gidak to gidak ka ging'e nang'o ma timogi. Donge aparo ni en paro maber inyalo chwalo ne jonyuol oko kacha? Of course nitiere what iluongo ni age appropriate information ma igauge ka nyathi osechopo e age ni onyalo understand. Iyudo ka nyithindo in fact ong'e manage themselves very, very well. Apart from ong'e seche monego muony yath ma en moparo ni onego amuony yath sama chal kamae kamae. Ing'iyo kata nyithindo manigi asthma, giwuotho gi yedhegi ma en ong'eyo, ong'e kaka owinjo, ma ong'e ni onego okaw inhaler ne. Nyithindo kata manigi tuo sukari mang'eny, by the age of kata 9 giseng'e chuore sindan. So nyithindo gin joma gi understand as long as i explain negi maber ni mae tuo ma in go, mae e gima timre, to mae e yath mabiro konyi, gi comply ga maber kabisa. Mana kamano, daktari, erokamano ahinya. Pod wantiere ka gi daktari Nyakwar Mgajwang', Dr. Alela, ma bende pod medo puonjowa kedo koda tuo mano mar kansa. Ahinya ahinya e kindegi, Nyakwar Mgajwang', ma bende medruok mar kansa osebedo ka neno.